mag doho motimore weche mag somo kod mamoko. Ka wawuok kanyo koro wadhiane ma otenore gi weche mag duol mochung'ne yiero. Jogo ma olap dhogi kata ma gombo bedo e kombe mag commissioners mag duol mochung'ne yiero kod kiewo pacho ka IEBC koro ni kod thuolo mar nyaka tarik 28 mar dweni mondo gichwal kwayo margi. Komiti ma yiero commissioners mag IEBC osechako kang' mar pong'o thuolo mar jakom mar IEBC kod commissioners mamoko 5 bang' mana en jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners moko 2 dhi e yweyo mar bang' tich kata rutaya. Mane gin commissioners moko 3 ma oriwo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi to ne ogwe tao ka Irene Masito nyicha ne oteng' lwete mogo kaluwore kod okang' mano kauga put mane ochiwo kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi onon wachno. Jogo madwaro mondo mi oyud thuolo mar bedo jakom mar IEBC koro biro chuno mondo mi obed kod lony mar higni 15 kaka jong'ad buche od ng'ado bura mamalo kata doho od yalo malo kendo bed kod lony e weche mag chike ma pacho ka e kinda dwaro mamoko.